LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Ka post voice ngata dieri apejo ni tie nyaka wachakni nyaka chakni yama nyaka chakni ntie time mona mami sina ka kale ga line onge ini seka line ngadi samora sekalo ni kora agere di life kwa wachini anyo don't care ni kuchuni ni ku an ndo bangai mgaonge hapo hapa nikisebedo kinu sana tokidwa japo mako okni age time di wadgi ama gi ngata na hivi inja awinji yo swag tano ka ungi zaka se guchu disamina guchu ni asetira zaka no ka ungi zako dwa donjo na kabisa udwa donjo na sana kinduda donjo na kabisa swag ya wate mango ya swag usiepa inga oyeni ngane kede diga giba kilo siep angeyo enango en luor ingeni bas ingeni giba kilo ga siep en luor to yen kama luoro ngi usipo ngi kanyo ama kikwa wude donga ne na wachni ani ni anu sip ede to kaluro kede yes mano miria bodonga na dieri ana dieri nise kalon isebedo kikalona ga mang'eny mapani mane biro kana gochopo pan na wuemwa wasuku ya wiki apari pokedo winjo ka wuyo kodi kata kadoga kalo ni kata kadoga wuyo about in kamora mora yes to in ase wuyo iri koro ngama urumo kore maseng'iyo pata mugoyo iwinja kede swag ya tong mano ngama uru waya ka ineno mak Tanzania maji ofuwe ma Kenya onge ngamo fuwe koro ka maybe uneno nuganu for example danu feature to could be nuganu uchalo gi mapombe danu ugo gi to could be ni wutu motimo part maraj to dongo te mugo to danu wutu to could be mano gi mok nyal akao time na muda guchi kiero record gini post aunge gi problem lakini adora ba ket gini clear bana kaka sekete ne zato na adona ket gini clear ni kede kamora marakato warat kuri mana Mombasa kamida ni daken wabru ngi udongo kede ni gibi colors nani wawe udongo mineno mawuto ni ama wawe kede mineno mawuwe online ama TikTok kamora man warat kuri kato bed Mombasa wabru ngi kala mar ngat mar kede gi mar udongo kede an poka kalo ne ngato to miero kachako nyoro inge akano swag ya swag kwa kedo to gik moko mos lwenyo ok ber koponi akoso ni to wanyalo mana ada penyi kimu masipol ngata inge aiga mane mingi ya anangi 2021 anachako from 2012 iwinjo hikini koro ka awacho wa gimoro kata mane to bena kata poda ero ga wacho gimoro ni oka anu dogo kairo ng'at ma ing'eya late tidwa timdi gima ko ini ing'eya moloyo kata mane Nyasaye muchuya oka ero koro kede kiwa cha dieri sekalo na moromo mudakau simba kawuno maguchi isekalo na moromo
ema koni ni aswag lweny ok ber Isekal is as kenda sebedo ka vumlia niga kenda sebedo ka luga gigi sana to isekalo na sana. kore mamba koni ni ando lweny ok ahero kopo ni akoso ni to amba neno kaka ikawo time ni migona sime donge anyamana kwa ing'uono mondo mi kata ka gima nineno kakalo ni no tagole mondo mi line dine makika chakalo Iwinja ng'ata lweny ok ber swag iwinja ng'ata awinji piny ma wantie ni onge ng'ama perfect e gimoro amora. yes Okaneno ka kedo timo gimoro ma ok apar ni onyalo timo. Kaponi an osiep kede adieri kaponi aluongra nano osiep kede adieri kata kede nosiepna onego bed akawo time na kagochone kata iseti kede itimo gima kama kama to gino kane ka odonjo maber ama ok odonjo ne joma kama kama maber ok ding'iye ka dong' iloke timo gini ama time kama kama ing'eni mano chiemo kata ka koro bed ni umuch bede tabro wacho ni ato nakawo time na magocho ni kede to ranyisi no tim kama kama to nokotimo molo ni kaseneno mistake kuom kede to anachomo online mano bedo siepni kanyo swag dhane makoso koro an kakoso ni ng'ata okado ka gima penji masimba do siepni kanyo osiep onge mano osiep onge kanyo koro anyiso Zak ni mondo chopote no ibanyisi gi chopote no i game munyalo gone wasenene to wamiyo wigni goyi wan wada chako game wa Monday jumane ma wan wada chako ni game wada ni koro madmumo koni ng'ama bro si men nga na swag ada kodi ano kuboga ga kidwa ng'ama bolu okudro ga gimoro amora kata bed lweny kata no kata kui e modongo mineno weche mopondo weche mopandi inyenyo elela kineno kokuo kuomi matiende ni onge isebe ne sigana mamulo ngimani sigand joluo joajawa jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang' ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto ndalo duto kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube TikTok Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo kete mana kae kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon Luo Trending Nation LTN the best ahead of the rest LTN Luo Trending Nation. Yeah, ladies and gentlemen, welcome back to our channel. It's still LTN Luo Trending Nation, and I'm Omari Nash. Omari chino jamuno mbele chine mineno mbele emiyoko. There are some things that are going on. First, let me congratulate candidates mono wan godo kunde teminitimo by elections mano ka kumotingo kasepol togi kunde moko mopogore opogore ma bende yiero ne dhi mbele pacho ka indi gima medo kono kijana man kanyo ni kikigori ne ng'ama ok nyal gore ni. Don't fight for somebody that cannot fight for you. Yeah, these people kawuono gibiro dhao kiny nenegi a platform kate podium achiel. So always sama idonjo a matters mag politics, be very careful and do not accept to be used by any politician, because after all they are the same. It's only maybe a party, sijui what colors emanyalo pogore, but a politician will remain a politician. You'll be used today, tomorrow you'll be damned. So najua saa zingine ni maukoto, chukua with a lot of keenness. Adwani wuo kata react wach mar Odongo Swag. Ji osewuoyo kendo king'iyo popular
I mean king'io numbers ibro yudo ni jok masama o popular katar known worry about Thumbi Odongo negatively. Most of them are talking negative about Thumbe mag Odongo swag. Jok mang'eny mosebire mbui matin sana mapako Thumbi Odongo. Chien kacha jok mang'eny sana nyocha pingo Thumbe Inda. Yeah. Jok mang'eny sana Inda togo ang'o gi magi ang'o. Then ka Thumbi Odongo swago wuok gichako pingo Thumbi Odongo. Remember ne wan gi Thumbe Musa Jakadala mabende biro ka, wan gi Thumbe Amiso Thwango, wan gi Prince Emeka. A lot of people are still coming with their music. And I don't know wo kama. Angene ngato nyalo penja ni Omari to in side ni en mane. En an side na en ka ji okwe thum. That one should worry me so much. When people are not talking about someone's work, then there is a problem. When people are talking about your work, I've not said ne giwuoyo negative kata positive. Awachone when they are not talking about your work, then you have a problem. When they are talking about your work negatively, you're on track. When they are talking about your work positively, you are still on track. The only worry that you should have is when people have neglected talking about your work. You need to be worried. Another dangerous situation is when everyone is praising you. That is another challenge. If everyone appreciates you, if everyone appreciates you, then you have a problem. En mananga moto kende kako chwega ngima dhano ni ngama ni a situation moko nyal chako come up mane jok mane ngama ji nyalo ng'e nikech wach ni ochweyo e kido machal gi kit Nyasaye. Jehova mosekonwa ni janyiego. So dhano naturally, however much wanyalo wuondore ni we are friends, ng'ato ok dwa gima timo maber. And janyiego will only react e gimotimore marach. E gimotimore maber, I mean. Kitimo marach kawuono, itimo marach kiny, what they will do, gibro were kodi. Because after all, onge gi impact. But gimani gi impact hawachoga pile emewuoyo. So I want to talk about Mr. Kede, how he was, do I use the term bullied? Kaprensenda by Onyango Badebonde and call Odongo swag. First, angene kawuoyo kama jamoko nitie maneno mna gigi from LTN, and for that matter, therefore, I'll display the two videos so that you people watch and then I give my reactions.
kata ka post voice ng'ata dieri. Apenjo ni nitie nyaka wachak nyaka chak ng'i yama nyaka chak ng'i. Nitie time moro ma miseno ka kale ga line. Onge. In second line dadi. Samora sekalo ni. Kora angere di live ikiwa wachi ni anyo don't care ni kuchuni ni ku an do man time ga onge hapo. Hapa nikisebedo kinu sana to kidwa japho mako ok ni age time gi wadgi ama gi ng'ata na. Iwinja. Awinji yo swag. Tano ka ungi zaka se guchu ni samina guchu ni. Asetira gi zaka no ka ungi zaka udwa donjo na kabisa. Udwa donjo na sana kendo udwa donjo na kabisa. Swag ya watema ngoya swag usiepa. Inga oyeni ng'ane kede. Biga gima kelo siep. Ang'eyo. Enang'o? En luor. Ingeni gima kelo ga osiep en luor. To ingeni kama luor onge osiep onge kanyo ama kikwa wuode donga na wach ni ni an osiep kede to ka luor kede. Yes. Mano miriambo donga na diere. Mana diere. Nisekalon isebedo kikalo naga mang'eny mapani mane ibiro kana gochopo pan wa wuoyo mwa square week. Apani pokedo giwinjo ka wuoyo kodi kata kadoga kalo ni kata kadoga wuoyo about in kamora mora. Yes. To in ase wuoyo iri. Koro. Ng'ama orumo kore maseng'iyo pata mugoyo. Iwinja kede. Swag ya to mano ng'ama oro ayawa. Ka ineno mak Tanzania ma ji ofuwe ma Kenya onge ng'ama ofuwe. Koro ka maybe uneno nuganu for example danu feature to could be nuganu uchalo gi mapombe danu ugo gi to could be ni wuti motimo part maraj to dongo te mugo to danu wuti to could be mano gi mok nyal akao time na muda guchi kiero record gini post aonge gi problem. Lakini adwara ba ket ni clear mana kaka secret ni zatu na adwara ket ni clear ni kede kamora mana kata warad kuli mana Mombasa kamida ni daken wabru ngi udongo kede ni gibi kala nani wawe udongo mineno mawuto ni ama wawe kede mineno mawuwe online ama TikTok kamora mora man warad kuli kado bed Mombasa wabru ngi kala mar ngat mar kede gi mar udongo. Kede an poka kalo ne ng'ato to miero ka chako nyoro ing'e akano. Swag kwa kedo to gik moko mos lweny ok ber kopo ni akoso ni to wanyalo mana ada penjo gimo masipol ng'ata ing'e aiga mane ming'eya ana ng'ei 2021 ana chako thum 2012 iwinjo higni go koro ka awacho ga gimoro kata mane thupe na kata pod ahero ga wacho gimoro ni oka an udogo kaero ng'at ma ing'eya late tidwa timri gima koini ing'eya moloyo kata mane Nyasaye muchweya. Okaero. Koro kede kiwacho adieri isekalo na moromo mondo akaw simba kawuono maguchi isekalo na moromo. Ema koni ni Swag lweny ok ber kendo asebedo ka vumilia niga kendo asebedo ka luga gigi sana to isekalo na sana. Koro mamba koni ni ando lweny ok ahero kopo ni akoso ni to amba neno kaka ikawo time ni migona sime donge anyamana kwa ing'uono mondo mi kata ka gima ni neno kakalo ni no tagole mondo mi line dine masika chakalo. Iwinja ng'ata lweny ok ber Swag. Iwinja ng'ata awinji piny ma wantie ni onge ng'ama perfect e gimoro amora. Yes.
okane no ka kedo timo gimoro ma okapar ni onyalo timo kaponi an osiep kede adieri kaponi aluonga no osiep kede adieri kata kede no osiep na onego bed akawo time na kagocho ne kede osiep kede isimo gima kama to ginyo kane ka odonjo maber ama ok odonjo ne joma kama maber ok ding'iya ka dong iloke timo gini ama time kama ing'e mano chiemo kata ka koro bed ni umuch bed tabro wachni ato nakawo time na magocho ni kede to danyise no tim kama to nokotimo molo ni kase no mistake kuom kede to anachomo online mano bedo osiep ni kanyo swag dane makoso koro an kakoso ni ang'ata okado ka gima penji masimba osiep ni kanyo osiep onge mano osiep onge kanyo koro anyiso Zak ni mondo chopo tino ibanyisi gi chopo tino ni game mune no goni wasenene to wamiyo wigni goyi wan wada chako game wa Monday juma ni mama wada chako ni game wada ni koro madmumo goni na mabro si menna na swag ada ko ni ano kuboga ga kidwa nyamo bolu okudro ga kimora makado bin lwen kata no kata kui modongo mineno Nyakuramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora ni mar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Kori neno videos ko mar Mr. Kede gi Odongo iye no wang' sana, but we akwonga congratulate Prince Indah Janabi kaka Janabi no react and Onyango Badebonde was very right because there is how we are attached the fans mekwa. So when I see a fan overreacting than artist, I do understand, because that is how it should be. Artists should not overreact, and in most cases Prince Indah has been doing it. I know when I say like this or when I talk, Jomoko actually into just support the Prince Indah. No, for your information, nitira point makata Prince Indah no kodwara. You get my point? But Ongama mature, same to Emma Jalamo, very mature guys. Emma Jalamo, nyayudo ni nitie kako kodwaro mari, but kawani stage, you can't tell. Webro miel go pija, webro timo gik muka chilari adek, you can't tell ni nitie kaka okodwara okinyang'eyo. So kata mane stage nineno Onyango Badebonde omako Kede yuayo. Mr. Prince Indah debira ni etiembe o react ni oweyo ni koro tem to fans do nego Mr. Kede. So other react ejiadek, Mr. Kede himself, Prince Indah, Odongo Swag no ang'wen to gima fans mekwa. Koro kachako gi Prince Indah, Prince Indah is mature industry. It is called artistic maturity. Yeah. Ong'eyo kaka industry the koro gicha nyalo bedo ni umae en gi uchungu, but PR to sawa. Chalo gi Musa Jakadala Iyuda. So kanye ma Prince Indah
logo jogi. Secondly, Odongo Swag nogo simu ne Mr. Kede. Adwana kon Odongo gimoro ni en very important emomiyo Mr. Kede wuoyo wiye. Kata en ji wuoyo mang'eny sana, but noko feel mondo gochne gi te. No gocho ne jok mono feel ni somehow nyiso ni Mr. Kede be nitie kuma omako. Otherwise kata ka janeke mono kalo to wacho ni Odongo Swag wendi ok mit dok gochone. Koro kaka ne o feel attached mo gochone Mr. Kede cha. That is how Mr. Kede is attached momiyo Mr. Kede wuoyo gi gine. Jogi kiaga. Gima onge kuma dhiye ji okuoe. Gima onge gi impact ji okuoe. Odongo, it is true ni joma ng'eny osewacho ni thumbe ni richo. Migolo sani. Gimomiyo pod gidhi bedo gi numbers en nikech ji wuoye. De thumbe ni go richo kamano to wei kodgi. To kata in samoro do chande, nyako nyalo winjo marach sana kolee ndara. Rachne sana. But onge gima nyalo chando nyako no tieko dhe olia ka onge ng'amo lee. So it is better ka ji olie to tako manga bwano ka klasi magi ang'ogi chuo moko chalo nade obodhore kamano, but mane life moloyo ka ji oweye ena free onge namba ma berne ng'ato nyalo gochone mopenji ni ati ng'amo mi namba na ng'ad namba bwana ano kadwa walo sijui kinang'o. Mano life, mano ng'eni ene life mar nyako. Iwinjo aya ng'ato bokalo bute iting'o manado ni aero pachi thin magang'o mikonago odwokore gi jogo, but mane life. Then there is this part makoro owe, I'll beat you. There is this part makoro owe. Onge ng'ama sere, onge ng'ama gochone, onge ng'ama luonge, onge ng'ama sieme, onge ng'ama gwele, onge ng'ama liye. Nyako ne dhi chako bedo disturbed. Tingeni ndalo mane nyoche liye be giki ne disturbe. So nitiere disturbances moko mamane life. Ndara onge makoso kona kama. Mano mana runway. Mabe kata runway nyako chope cliff. Nyiso ni kama koro kacha piny to kone ni malo. And there is no a moment me donje profession mora mora. Ana timo parody, tatimo podcast. I know what is there. And okuningo beni appreciate mana parts mabecho kende. Dark side no be nyaka yie godo kore ku idhidhi. Samego parodi nyaka jomoko wach ni kopo ji, nyaka jomoko wach ni ketho thum, nyaka jomoko wach ni. But jogo koweyo umari arumo. I can't expect na you'd comment 1 million kata mana Diamond. Dhoge duong, Tito rumo, magang'o mikete leke ni go, ini Illuminati, neka kigoro ri, karichigi mokwongo ne we kanye, baba uchandore. You know, mago gik mikono Diamond. I'm using Diamond because he's one of the stars that we know from Tanzania. What about Eric Omondi? Ibo Dowach, ine mine tero kiangawa kafara, ichamo pesa liet, gik miketo ni konyo jigo ke kony magi business ni, niru mo, ine shine chance, you know, mo dakota mi bedo godo, iri family mari, such like. But Eric Omondi ungene mana a moment mwaweyo, tine nuko wuok kata, oyie kata mana dhi ng'ielore chuodho pachi thin koro magi komedi metimo chako biro kendo.
e wangla ka until when mwabiro realize ni ng'ato siko ni o igona brand piny. Brand gore piny ka ji ok react. There is what we call reactions. And I love those people that are coming to, to comment shit. Why? Because they take their time. They analyze what I say. And kaki say analyze, magibedo piny magiwinjo. To giduogi wacho ne afuo. And as an artist, especially we that trade online, we need a lot of reactions and clicks. That is why jok machalo Cindy bobiro kata duk. It is only ni iduogi penjuri ni acham clicks kende kusa cham clicks and anyalo yudo godo ng'ama dwaro trade kod anyalo trade. But is winning. Digo brand penyo kawuondo Ohangla ka onge ng'ama osewachne weche maricho molo Prince Indah. Tene ma pod en at the top. Amedo kono ni the greatness of the sea. Ngine wuyo mos nikech adwa ni a pump knowledge into those thick heads. Greatness of the sea is that it doesn't omit some. It allows every source, be it a small, dirty, narrow, wide. Nyaka ura mathin mipiele mapige chieth dhiesi. Nyaka factories chiedhi mopiel motimgnade donje si kanyo. Ema miyo si duong kaka duong cha. Ene makoro dhi ochungo maricho iketo e bed. To samia lao gigote kabiro. Sources of water. Nyaka ng'among'ulo lao, nyaka ng'ama lai donjo mane si kanyo. But odhi ochungore piny. Kasti yudo ka koro en gi gik moko mabende opidho kanyo chamo maka mayom. Ineno rech gi kia nang'o mane ipika. Chamo chiedhi gi gik moko molelo lel ma ji keto ka pi fresh. Iyudo rech gi gine matindo tindo go e gik ma ji temo. Jathum kaka Prince Indah ki orumo goga obina kanye onyeo ne lunch oga obina kiana goga endo nyeo na lunch Migori. Aya Musa Jakadala ki odhi e children's home mane otima ngo Mario gocho ne omako simu. Koro magi gik machamo. Koro sama gocho ne Musa to mako simu, ng'amono se kawo Musa kaka ng'ama rach cha. Yani kana Musa ok ng'ama rach kaka wacho. Koro gigi luokore kendgi. But some artists, most of them, most of us, especially Air Jawa, en dhao nyachon cha. Mano wuoyo koda nang'ono. Ing'ama koro taya menyo, ok behave kagima in e kor gweng'. Niyo in korago ni simu, kumora mora mwabiro rade. Jathum ok ng'adi red line. Chalo gi jasiasa. Mane momiyo most of us nobedo shocked ka Raila ochako duogo tiyo gi Uhuru Kenyatta. Ochako bedo shocked ka Raila duogo tiyo gi Ruto. Kata sani de ji ochako bedo mana shocked ka nochako duogo tiyo gi Gachagua. Raila gave us a clear indication that there is no permanent enmity in this industry. Ng'amok dwari no utiyogo en mani yo mitiyogo kode emopogore kaka itiyo gi ng'ama machielo cha, but utiyo. King'iyo gik mang'eny, kuonde mang'eny ma ji yware, ng'ama yenyo, ng'ama timore nade, bro yudo ni onge ng'ama nyalo yanyo kata onge ng'ama nyalo lwerore gi ng'ama matin kuome. Chalo gimi lwerori gi nyathi pado to lengti werigo. A moment ma you are dragging yourself like uchako lwerori urom gi ng'ano kata ng'ano ewi. It is true. Ng'ama nyalo lwerore
kawuono gi nyathi ma ja klas 2 kata pipi tuka ere kona uru iromo gi janasari moro kone umbwa wewe to imbi chako duoke ndara umbwa mara ng'owa iyudo gima wachni tiende ni ng'amu nyalo luor okay in gi gari unyalo laro parking nade gi ng'ama wuotho ng'ama onge gi gini onge tiende ni nyaku ywaru mane parking gi jagari so onyalo bedo no gari matin baten gari ang'o mi pakara kakara bwana ng'iyane kuma omenyore gi dhoda you see so seche moko unyalo luororu ng'ato iparo kaka ichiwo threat ineno kako tin kuomi ng'ama tin kuomi ok unyal luororugo ma ng'ano rom kodi so anytime magik makamagi owuok let us be sober artist bedane sober tie jok moko ma igi wanga sana ng'at machalo kako Koth Jarapogi en gi chwang' mamalo Odongo Swagi e wang' to wiye wil ni thumbe negi sane nyaka jomok dware ringo dhi winjo in fact ng'amok dwari to koro tiyo tich matek oyienwo nyaka kumoro ni winje patno pale Odongo pale kendo ge kwano nyaka pale ne ginadi ochako nuoyo ochako dhi e kar nyuole miya karadi ma ng'ama is doing your job okichule let us see somebody like Zac Opondo is an influencer so this is an influencer you know that people pay just to mention your name and then just because is against you pachi ok dhi tiyo ni udhi tiyo gi brand ne for free mondo mi airplay Zac Opondo koponi dwa post giri kawuono tugo kode bei ineno so the easiest way ma ji nyalo timo nigo marketing en yo ma negative mane momiyo ng'ato kotho kawuono everyone will be posting rest in peace because they know after all onge gima posta no dhi mede ngimani Abeni ni ji owacho ni ogo thum mamit donge kosetho korika nyadundo wuode bonyo nyagwa jabela nyathi gide ni Abeni kamino kinyo nyadundo wechera tamachiemo kendo mona nindo nang'o kamino kinyo Abeni de bene ngima Abeni de bene nyofo onge ng'ato koro nowinjo full album te mar Abeni to noko attend kata show achiel gimomiyo kawuono ng'ato ringo modhi anto ok dang' awach ni thumbe Odongo rach pok awinjogi awinjo makunde ma ji ong'ado pale Odongo pale to gi kar nyuole miya karang'o I swear koro an kadwa wacho ni girach aonge gi idea nyiso ni jok mawacho ni thumbe Odongo rach gi te Odongo should be proud jogi te osedonje channel ne mowatch an mapok awuoyo ne kare ane moningo bed ni Odongo neno koda marach nikech ane mapok adonje channel ne mondo awatch I told the same thing to Amiso koni mondo mi akomente thumbe ni nyiso ni thumbe ga sebet go piny kata mondo mi embe owach ni o mari kenang'o oseneno a moment that you're reacting on something and then you are pretending like oh I don't love it ifuo ngano lando fupe yeah because we have a lot of artists anyalo decide ni ukawinji ng'ane mawera go kabisa koro a moment ma kawuono Odongo golo na kena ng'owa Odongo wero marach kiny Odongo wero marach ma to rach yawa marach I'm a fan in denial yani chunya tuyie gi badino but denda ema koro kudwa yie pride moro ni kanyo matin wacho ni an ok anyamel Odongo otherwise
an mare sama dhi alorore e ot playlist mar Kena. Injo. So jok ma wuoyo ma negative, they are very powerful moloyo choko ji, nikech odongo bang'e gi pesa. Ok onya choko ji kaka inda mochul. En so gima pod inyalo uso dongo en jok ma wuoyo gi otamo wang' moko called me and we discussed as friends. An ok awuo gi chuki. An awuoyo from the bottom of my heart. Ni onge gima usore ka gima negative. Osiepa. Mane momiyo ng'ama dwa ng'e dholuo kawuono, Jakisii kia dholuo but maricho to ng'eyo. Mkamba kia dholuo but ong'e yenyo gi dholuo. Ya, gichako gi abiro goyi, abiro chwadi. Eyoro, kasto gidhi moko matongo dongo maka ng'ato golo dhogi tikoni nang'o maricho usore piyo. So if somebody has decided to sell you on the other side, in kuru gik midongo en ni timo gik ma you cleanse yourself. Gianyi. Some people, most of you in person, can tell you what I'm telling you. Giwacho ni umari kari chalga mana kama aningena ngeni umari aningena ngeni kaki yuda kama makuru bet to giwacho ni umari is a good person. Gine magicha gidogi preach ni bona that guy oken kake wache cha. Kuru an mani gima konya. Nikech a moment ma ichako explain yourself to people, they will not understand. Iduo. Ose isendiko gibik. A moment mirucho kama iketo bugno. It's better you cross once, move on. Life ok ndikre gi penso. Gimoro mama timore life ondike gi bik. Mane momiyo gima nyoro kwa reverse. En gima mbele. Tiende nango. Page mwese ndike ni. It's better you neglect it. You start another page. Or you cross once and you move on. A moment that you're using biro pen to write and then you want to start rubbing, you'll end up even tearing that paper. Yeah? That's what I do tell most people. So a moment that you've done a mistake, accept and move on. A moment that you've done right and some people see it like it's not correct, stick on that part of seeing. Because as we talk, people are really struggling mondo mi jio one katamana teach luetegi. In ngato seneno mo comment kendo chako share ne ngato mondo ne kakarach. Odhi share ne jok marach adi 18 25 nikech ng'amok dwari to tiyo matek molongo madwari. Mane momiyo wacho ni ka ine e Nyasaye to jachien temi ahinya. Otiyo matek kuomi mondo wini. Iyuda kore being an artist sama ng'ato kudwari mane ng'ama tiyo nie matek molongo madwari. Umari to bro watch kende to kete status to kone Bwana, I love your work. You are talented and you go far. You go far to kashare ne ji 20. To ng'ama kudwari to share ne ji 50. Between ng'ama dwari kare gi ng'ama kudwari kare ng'ama ningi I appreciate ntiyo matek. Awataelewa podi bro go simu ke anyogo ng'ama tiyo ni matek. Podi bro mako chuki gi ng'ama tiyo ni matek. Podi biro like what is wrong? Yeah? E golo to midwa no rich ne ji mang'eny. Ka ng'ato yudo ni yo mar gini chopo ni ji mang'eny, ichaki gini. En to ng'eno tieki. Brand ok tieki kilando. Brand itieko kok landi. Mane momiyo ji usiko ni yawa dola kabari ti ni kanye. Kare ng'ane ti ni kanye. Iyuda kaka talanta kataka gocho mana ne kombe to ne kombe kaka talanta ong'eni gocho. Iyuda. So artist style up. Once again style up. Weuru kaw gini mar thoge kuo. Ubiro duogo nek mono wuok e jawa chon.
And I still give my credit to Janabi. This guy has really tried. Onge ngamose yany malo badini. Duonde gwarore en gi pete uniku nyathine chalo ticho ngawa timore nate onyombo kach kiana ngo oketho picha kuri onge gi investment tindo wego to men gitwengo gi bolo kiana ngo nitie ngamose yany malo badini to ngama yenge sani ajawa nyaka jok manyocho wacho ni thumbe richo gicho sechako donjonegi giwacho ni en mwa. Joma ng'eny biro wacho aneno ka kata mana parodis maloso iketho ne ji thum nyaka jathum moro winjo ka chak bedo gi chuki. Gimok mitna anyalo go parodi nade. And then at a given point kata bed mana gi 2 million fans nitie fan achiel mamara manyaka ang'ne mana thum no kora. Kata ka en fan achiel, it's a plus. And jomoko biro biro e channel na mondo yanya kaka aonge gi talent a force. Wana kodgi anyalo react. Chieth guok kiana ngomeru. Wa react mana kodgi kanyo ka block gi ka. Akin be gise realize nango anamedo clicks mondo mi kane wane 2 comments wadhi 4 comments. Nikech ang'eyo ni kanoko dwa tija nitie an option of blocking. Ang'eyo sani koka dwa winjo thumbe inda ang'e kaka nyalo block simba malor notifications. I took it. I'll not be pissed off. Koka dwa winjo wende kia ng'atimo kamano. But a moment ma poda allow gigo to come, I'm that person's fan. Talk fana, a strong fan. Nikech kuru tanyalo comment, tanyalo share. Rach na nyiso ni gimotimo nitie kaka feel nonengo time. Apenji dala moro ka onge kom. Chanda nade. Gima nyaka chanda en odwa en oda. Kuni oda onge kom yao. Yeah. So mwasi kanyo. You feel attached. Ne jothumbe, let us learn from there. And ng'ato oningo kapodwan gi kwano mar tera jawa to the world, then somebody should come for our rescue. And akeno oningo miwa save education. Politicians do them. Okay, managers mag jo angla to chal kodgi. Ginto moko medo kata mana mislead jo angla. Hello. Yes. Wan kaka wan fan mag Odongo Swag. Pod wamiyo mna Odongo mang'ang'a. Koth nyang'aya. Wach gi pak. Kata nogolo maber kata nogolo marach, osetimore. Tok dang' awuo. Sim nitie mose gone Mr. Kede aluor jothurwa. Kora mineno mathesine. Odongo nyadiyo elo. Inyadiya to kadwa nodiya. Koro wawe ura ling kata ber kata rachani mang'eyo gi e chunya. Odongo mang'ang'a nosegolo koke kar Odongo kwalga. Odongo kwala na winja gino ma Mr. Kede koro Mr. Kede koro ana onge gi wajo thurwa we uro mielo Odongo mang'ang'a jomoko dwa mielo Odongo mang'ang'a uro mielo thucho jasubo thucho bende piny kachacha uru kama adoka dier joluo pare uru album mar Prince Inda mar Osiepe pare album mar Prince Inda manoting'o Suzi Susana pare album mar Inda yawa kata kiwacho ni ji ochukia Inda onge ng'ama ochukia Inda pare uru gima ne Inda otimo album mane Inda launch to para uru kata ngoma mar Rembo mane Inda ogoyo yawa ne liet lakini ang'o ma Janabi otimre gogi ang'o ma Janabi otimogi
thumb inda mar osiepe mane thum mano use inda molo thumbe ne mosega use te obed thum mane mowacho ni nogole oko go thum ma sani inda nomedo nyiso go nyinge gi talent ne thum osiepe inda mane thum ma inda ma wan wang'eyo ni mano te nyota mar inda to gik ma indo biro go ng'eni producer ma inda nyochi chayo ma nyochi kwero ni onge gimong'eyo go producer go emno mi golo nyaka osiepe no producer go emno golo ni album moketi malo producer moko mani biro go moko mogolo ni gik moko manono go mago onge gik ma indo golo kama ka gik manono ma ok nyal kata bet ni koro yani kibete ot ni winjo gi tichal yani ketho time inda producer ko kinyal tiyo gi producer makaluo ni dwa dhi nini loka ni temo bedo Koffi Olomide okibonyalo okibonyala kweri Prince Inda ne loso wende mabeyo kotiyo gi producers makaluo makanyo tuwa kweri onge jaluo moramora manyalo go angla nto bedo produce gi jakongo mago walo emomi igori noma in gi talent but iriwo gi walo tanda kweri adier be awuoro ga seche moko siasa nigi goons jothum nigi goons pastors be nigi goons sani koro dhano chomo Disemba yawuoyi koro piem e golo thum ng'ato wera wera kako dwaro to kokwere to nkoro sojo golo bundi manyi weuru pimo wiwa bwana magi oko angla Odongo Swag weweronwa pono bwana Odongo Swag weweronwa pono thum mok inyalo winjo kata kibet gi jonyuolni to niko kweri tigone ji sim ni dwa goji bwana be manyowa wan wakweri wan mwinjo thum to wan fans gi to kwang'isi ni gimoro rach to lok we chuno kotamore we chuno bwana winjo beduru jok ma uketho mito angla sani orum album ni kiwinjo onge thum achiel ema mit kuom thumbe migolo inda be king'iyo kocha inda tinde wero rumba macha inda ti Fally Ipupa wa ma Kenya ka mane Fally Ipupa wa eninda mago kitalo to ni oangla oloko system onge bwana uketho mito angla wan wang'eyo angla ndalo mag Tony Nyadundo ndalo mag Uma Basement thum mimielo winjo ni mielo thum bwana sani warito Joyman emodong' timo gimoro Joyman kikiangusha wa joji ariyo mawategemeagi oseangusha wa an sani bwana kochuno ni nyaka winji kata thumbe mugologo weura dhi awinje MC Dop Kid siku zote. Sorry, somebody just called me, so I was receiving the call. Another person is calling, but I want to finish first before I receive the other call. Koro ni artist magwa, and I'm still pleading with you. Some artists juku kuomge sana. I don't know. Ne unenoge kanye. We are tinu gi example moro marach sana. Ndalo moko jathum moro iluongo ni Tony Ndiema. Cases ne en ma kia en gi gup ng'ane kia Airbnb otimore nade kia dhako mane otimore nade ne en gi cases moko kanyo manoma. Ndalo cases go ni yudo ka Tony shows gi ne landore oketo kacha chendo oketo kanyo oketo kure ineno we atigo koth jarapogi ndalo ma en gi weche mag mon siju kiano timore nade ineno ka kata live pong bla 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 kiana ngotimore angomot you know arona tinigi examples ma umbende unyalo ng'e but a moment ma ji chuny gi wuok magi wacho ni sawa let it be you can really struggle to come back
Yeah. When we talk about the likes of Osogo Wenya, you think those people are not performers? They perform. Aya ndalo aloka mowero kod oteng' dendo to en gi case but niyudo ka en gi gigs mopogore opogore, en gi shows kacha kanye kendo kogolo wir ji ringo ng'iyo depo ni ochako golo machalo kamacha. Mane kaka dhano chwere kuma gikwedo no gibiro pong'o. Look at Fredija Kadongo and Prince Indah. That is a typical example. Both of them are my friends. You know, people will be telling Fredija Kadongo ni bwana stage tienge jamacha. A stage ayo mera igo thom bwana mera Freddy aso Freddy nigi ina ji bwana. Aha, bang'e bwana mage wacho ni kiego chune ne mage jaso kage yudo dos jaso nyakonda omere inti bago jog wololo number one bang'e jok mage wacho go magi pong' gibiro dheni amiso king of message bwana in bwana wewe onge thum manyona. Bang'e jok mok message gi magintie iyudo. So magi gik moningo bed ni walan. Jathum Monday okidhi e thum, Tuesday okidhi e thum, Wednesday ema jomoko chako gocho, jomoko be nie ot. Ndalo adek gi in gi wifi, we wuoyo gi mon moti, donje mbui. Time your own research about field ma intie. Ng'ia ni Fally Ipupa life ni osebedo ka chalo nade. Kwani onge joma penge koso nyaka ing'i gigi nikech ane podcast moro nikech in e line machalo kode nyaka ing'i gini Monday, Tuesday, Wednesday. Team your own research. Diamond yude machalo nade nikech en star kocha. Fally Ipupa mwawacho ni to yude machalo nade. To Koffi Olomide chalo nade ng'ane. Ino kitim research. In ng'iyo critics mong'ato miyo Papati tinyiero ni chwado Papati in kiny kuchwadi ikon ego simbe. Ing'iyo critics mominda and kidwa ng'ini jathum be ng'ama rach. Jok mewacho nyaka Mr. Kedegi no appreciate Odongo ni namba achiel. Be Odongo nogo e simbe kata ariyo kowacho ni bwana winjo kipaka bwana erokamano. They don't. Nyiso ni gima negative is so powerful omako. Nyiso ni kaka ni jupa Odongo cha en machato no kao for granted. Kinyalo kao ka ng'ato paki for granted. The same person korachi. Okay, kao for granted. What is different? Kanyo. Benua winje simbo Odongo ka trend. Kogone ng'ata achiel ariyo adek. Ni omera anyaka nwachaki pok waromo. Tawinjo kipaka. Pongezi. Benitie kata ng'at moro monomiya 5,000 moro mondo binke chan dhani ng'ege pesa deko wonya ng'eya ng'ato do react onge. Koro kopak gi for granted samoro achigi igo simu. And imagine ni jathum migombo mondo me yud gara namba ne jathum no goni simu. So if you want to know how powerful gik ma negative dhega. So Jotham, it's high time. Do your own research. Kitimo research gibiro yudo ni magi are part of duty. Magi are part of your profession. If they are not there, then you are doing nothing.
people are not reacting on your songs, then your songs are going nowhere. Ng'at moro nokawo gi mzungu. Ang'e ni ok usom, koro we akonu gik masomoga. Ng'at moro nokawo ga gi mzungu. Nene na ng'at machandore, makwecho. So mzungu no decide ni instead mar mi kawuono kiny gine we andiki tich achuli. Akasema Nyasaye erokamano. So gidhi gi mzungu ni to kone ni in koro ibiro yuenaga liare nikech ne en gi yien maduong' kabisa. So yien ni ne lwaru leaves pile. Ng'ani yuecho kiny lwaru leaves. Sa 7 kama mzungu cha ne wuok. Koro ng'ani mondo yuecho gokinyi kar sa 7 kama kendo ka chik odhiambo ichaki yuecho. Yuecho diriyo. Gini ne chalo gima disturb ng'ani. Dak maber makendo rwako lewni. So ng'acha koro chieng' moro bet kode meeting. Penje ni ineno environment nade dhi maber. Sani wan ka gi 5 years. Ineno kanang'o. Kuni ka ber achalo nade. Ing'a maber kabisa. To koro problem mane mineno ka chandi ma kwa tieko to ina ya sawa. Acheni an gima chanda kabisa en yien ne jatenda. Imagine ni yien ne mondo yuecho gokinyi. To dhiambo. Kendo chako lela. And en kamano daily. To koni, what is your suggestion? Ang'o mi paro ni wanyalo timo maber ma imbe nyalo konyi nikech ok ahero kok iwinj maber. To kone ne an gima akwayo en king'ado yien ni oko. Koni an gi power show. Inyalo ng'ade. Koni an ang'ada. To moro power show. Koro ng'inje moklia kanyo maber. Muywecho maber kabisa. Makanyo bet maler. Aso kono jatelo ka jatelo duogo. Jatelo ni kare ni ng'ade. Ni nang'ade. Dongi nano kaka ler. Pare ni kaka na ywecho gokinyi cha. Sani pok achaka ywecho kendo. Jatelo kono ni wow. Nice idea. But kuro yien ne emomiyo naketi ka. Nikech adich koro nolilo na compound. And then ne en gi tipo. Yara ka be nolilo compound but ne en gi tipo mana yue. Koro being ni se ng'ade. Aning'e ni nokadwa ng'ade nikech tipo but kise ng'ade be is okay. Nikech kadong' nono ka koro asego gate dala ka ni safe. Koro I love ndalo mwabedo kodi nyaka sani. In Nyasaye okonyi iwuoth maber. Omiye transport mo compensate sam ndalo mosebet kutiyogo ma omiye pesa ni moro matin kanyo. Nobet ndalo moko matin. Obet ndalo moko matin gi pesa nego. To nikech ka onge mabiro mawuoke mantie. Pesa kata bed mana 1 million pod rumo. Pesa no rumo. Magikone. To nodok back. Mane life ne machon cha. So, nitiere problems mamiyo imove. Nitie problems ma sustaini. Nitie problems ma nyaka sustaini. Jok mariembo manual. Gari ma manual. Apani elewa kawacho gima nitie problem. Wan gi gear ka. Gear lever. To gi pedals mapiny kage.
mano kumoting'o clutch, brake diere ka to gi accelerator. These things you have to engage them mondo kore ka gari move. A moment magineno ni shida, gari ok dhi move. So there is this guy manuting'e gari and then uriemo ne ka ng'achi riembe you know, koro gi en noneno ni gini chando driver. Ka gidhi gichopo kumoro to dhi opudho gi cha oko. To dhi kono driver ni neno gimono chandi kiriembo cha. Gicha dhi mapudho. Magi examples mami monda koni ni nitie problems mar there to sustain you. Ng'ani noyudo ka kare gia liver mono pudho cha ema miyo gari dhi. Instead oko solve oketho. Last example, mpira. En gima in tilawe gi ji 22 moluore mana ni. E moment ma jagolo make mpira ochung' achung'a nyaka ang' chak bae e pap. E moment ma ka mpira ni wuok go mpira rumo, mpira ochung' achung'a. So kaki tuome modhi ir ng'acha tuduogo ir ng'ani mane ball. Apana miu examples mar enough. Onge ng'ama nyalo yude e silver plate. Ni in go thum, in pinyu yie kodi, in ipong'o show, in dhi mbele. Never. A good story must have a quarrel. A good story. Movie mora mamit en ng'ato nyaka lal, ng'ato nyaka tho, ng'ato nyaka olal, ng'ato nyaka obed gi controversy. A good story must have a controversy. There is a point where that is a good story. You imagine nika una koni story, then I'm like, oh, nango, alenga. Gik mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07111923274. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. As I was saying, a good story must have a controversy. Inyalo paro ka ng'ato pimo ni story, ni neno nyoro mine weche, tiende ni a moment migone, I expect some obstacles mang'ano rumo. Bwana gari odhi ochando wa, kwaringo matin kama endi to tiende wuok. Ting'eni kuma tiende wuok no dong kanye ma ing'eni ondiegi ka odake. Okni bwana neno miwe wache donga bira maber machopo ot. Ineno gari mono wuok Nairobi gokinyi maler chani no donjo dala safe. Gari mono wuok Nairobi maler che bwana kogik Naivasha. Ang'o mi expect kanyo? I expect controversy gimoro mono bet ogeng'ogi. But ino kuni gari mono wuok Nairobi maler che kagik Naivasha. Gichung' Julayo.
wachak waidho bwana to mwadonja Nakuru. Chuno wachung' wachiem. Wachak wadonje gari. Omera gari omako mach to kwamaka makantie pith moro matwenyo kamach. Bwana gari nomedo speed mwakalo. Mwadonjo dala safe. Ngani joke. It's now not a story worth listening to. But kiwinjo ni bwana wan wachorore mandha. Wadonjo ka ngemi polisi omako. Koro ni ng'ane gol driving license. Kare James Benowe driving license. Dongo terwa police station for 2 hours. Bwana kwa wuok kacha ne wan gi kisran. Donje wang'a yo ja pika keno ya kanyi. Nogo bampa mambele ma. Money story. Idu winjo kaka jogi no chandre ma gichopo. So money life a music journey. Ibedo gi journey man gi story, a story worth listening to. Nyaka ibedo go mari mapingi. Ng'ane uru kata mana wende ma ji wero gi mamit. Wachaki mar Musa Jakadala. Sauchiele wang'e na donja kata koth goya tabiro. Keni fuelo rumo. Awuotho gi tienda aidho ndiga. Moro mwero go nyaramba cha. Ng'i kata manodongo. Story ne. Nyaka bedni nyako ne chande in a ling way. Mane story mamit. Ai winj koro marenda. Mirima dea kaneno ki post pic. Simu kagoyo oke maki. Akine yudu gino. So oke maki no kelo controversy like idwa ni ng'acho maksimu to komaki. Koro mane story. Mwisho wa jani mar JD Kajeri. Aya papati. Look at some of their songs mar tachi. Nyakobedi gi controversy. So inidwa ni life ni obedi without contradictions. Can never be. A moment that people will kaka sani winjo ka juse chakwacho ni umerudongo kech umerudongo then gi quit to gi ywae to gi ling to donge abet ka kono kore ng'iyane ng'e jothumbe monoger chien kacha and people left their life. If they are there, do they survive the music? Some of them were forced to change professions. And those professions that they are in, okne atini kore, ango madang chune kane music kelo, ango machuno ngat lok profession. Isani music koro nok kel, because jiwe ni kore wachin, analuoro mari. Inyo. Kata wan, mawanu marini. Kasani dang makoyanya ta block ngacha koyanya ta temo nade makoyanya ta makoyanya ta goyo adier fia tidhi olo kuom ji to gidhi were kodi onge ng'ami tich onge ng'ama timore nade onge ng'ama landi gige ni go kigolo kanyo gen 100 views 100 go mago be yudo ka imbe senuoe kata the whole day. A moment mapodi nyalo yudo some viewership, some reactions, some comments. Appreciate them. Learn in public figure. Come. Put a hard, be a hardcore where your fans to react on them. Remain neutral. Keep quiet and you'll prosper in this industry. But moment ma koro imbi golo koke ni ngane golo koke. Gol koke wer. Jomoko yanya, jomoko kweda, wendi okelo shida, akira ng'o kato wacho to, aero gimana to indogi, jomoko wacho narumo poda podio, akira narumo poda podie. I love that. Because it's jathum. Ke jathum, we wane nie thum. Ng'ato ko tibranade react, nikech iwuoyo gi piny ngima, inti gi thum.
koro kanyo you check on that. Lastly, jo ajao achaka nunu kawuono, embrace uru writing, embrace songwriting. Kete page ni adwa songwriter, mano kinyisi ni ng'ato rumo. Wacha ni adwa songwriter ok en ni ng'ato rumo, because nitie jok ma magi tijgi magitimo gik moko ma ji dwa kawo idea moko ma local. We monda koni kaka lorore e room na sani, gik ma bire pacha gin gik ma olorore ka gi gik mane computer na ge kenango. Jok mane sako ni ma samoro jadhi ke studio ma ipani nigi content go, jogo sako gi are so constricted gi kaka wuotho kuonde modhiye waguso gi kenango. Jo ajawa embrace uru songwriting. Ng'ato ka nyalo ndika song en gima timore kuonde mang'eny. Abro nunu gini moke mogik pod abro nuoye e moro, nikech ang'eni Musa Jakadala golo thum ji biro react, Amiso Thuango golo thum ji biro react, Prince Emeka, a lot of people are still yet to give out their songs, and people will still react. Jo ajawa, it is a high time mondo mi wayie ni wer indiko. Gimomiyo iwinjo kiwacho ni ng'ani orumo, in jaweri rumo nade? Jaweri should not rumo, nikech in onego bed ni bedo ikawo ng'at moro ma productive to kelo ni wer tiwero e yoro gimoro mar ni juogi lek biro gi your locality. Mane momiyo ng'ama ni dala mosomo dala motimo gimoro dala leko gi dholuo, oleko nyuka, oleko bando, oleko kenang'o nam, ke ng'ato ne lawa ka chika ora, ileko gik ma onge ng'ama nyalo leko gik ma oko tenore go. Leko ni ane ndege, mano nyaka bedo mana nyathi ja pesa modak Karen mosebedo ka travel. Yeah, like I was dreaming that you are flying to Dubai. In kapok ineno kata Dubai, when will you dream? Ana leko thum, ileka ng'o? Ibro leko gik moluri kanyogo. Yeah, ibro leko ni kia nuwer to indo my microphone. Bro chako ni gidwa nega joma yware koda gino timbre nade. Stop that nonsense. Kaw ng'ato ndik thum. Ikaja ndik thum no rumo ma embo bedo exhausted, ichake kaw ng'ato. Koro in thudhu mar wer, in irumo ka duondi rumo, in irumo nade? Jathum rumo nade? Ochalo kaka anago parodi to ng'ato wacho ni irumo nade, to kawuono ikawo thum ma trend kache go parodi, kiny moro trend koche parodi, ng'amini go parodi ne chako rume go mar ng'acha. Same to musician. In wer, in irumo mana ka duondi gwagwa, duondi koro ok chage. Kapod inyalo wer, kaw mari ondik ni thum, kendo kete notification kacha ni thum mabiro ni wang' ni liet, ondike gi umari, ani ma were ja instrument en ng'ane. Iwinjo? Kata mana jo instruments gi onego bed ni wa appreciate ni ng'ane mogo main, ng'ane motimbre nade. Mane e art. Art tiende ni wabet together, ng'ato timo gimotimo perfect to wadhi. Onge ng'ama nyalo bedo stage alone. Joangla and Mr. I know it all. Mane momiyo ka giwinjo ka ng'ato wero a point moro matin kanyo dhi. Point matin ne miringo go studio timedo moko to romo dakika 7 en thum. Giyudo ka ng'at moro momero wacho ni osemoke oliel, mano thum. Wasemoke oliel en thum. Umari ko wacho ni chien mwaneno to mbele moyoko, ng'ato seringe studio. Wan neno chien, wan neno chien, tuwayoko mbele, omera go gino, wayoko chien, no.
embrace uru songwriter. Jo film time kendo gidhigo maber mang puoni ng'ane is a good actor. En onyalo mana gore noma komiye script marach. Koro nyaka gi invest e script writing. Nyiso ni nyaka gi many ng'ama script manyalo script negi a good play. Same to you musicians. You know people have appreciated what we've seen your work before, that you can do a good job. That is Prince Indah, Musa Jakadala, Emma, Elisha Tutu. You know, rumors has it nintie thumbe moko maga chal wuda wendo mane mit sana kendo no trend. Koro notamo ng'ato bedo jathum ni no nyieo thumbe achal. No. Yeah, inyalo yudo upcoming artist moro ka wer mamit. You negotiate with this upcoming ng'ato kaka Prince Indah masani osemake it, he has money. Yuko ni bwana, thumbe nigi wanyalo timo nang'o ni an miya 20,000 per song kata 30. Nikech after all, kore kochako ko bi yudo that one. Yudo ko uso kata thumbe par at 30,000 each. Mano pesa morome kaka upcoming koro invest onyiew gigene ochak go kendo. Iwinjo te thum kacha imiye credit ni magi to thumbegi ondike gi ng'ane. Koro ko keep on ko odhi around niyo ing'eni thumbe kamaga ikuodho ni ing'eni maka thumbe achal wuoda wendo. Iwacho ni magi to thumbe achal ji ong'eyo. So ng'ama chako wache kendo timo reputation wang'eyo. Done. An jo upcomings moko ni ka ong'eyo maber ni I'm a composer. Asekonyogi e thumbe achiel ariyo adek. Seche moko ang'iyogi kama onge credit. Masani kiwuok oko ni konyo ng'ato ichalo ma jasike. Ikuodho. Inyalo yudo ka jomoko kuodho ni ng'eni thumbo koth Jaramogi ni wane mwaloso. Onge credit. Managers moko are so good magikonyo nyaka jothumbegi e composition. Never will you hear that. Magi gik makill industry. Kicho Mario konye achiel ariyo adek. You will never accept. Ubodong bani an parodi kata. Mane momiyo an kineno ka atimo gira nyaka mention ni studio ni ng'ane motimo, producer na en ng'ane, ng'ama nokonye kamera kane nitie. Most gige na shoot gi kamera na koro en the Nash Pictures, but mostly iyudo ka samoro nadwa timo gimoro to ja kamera ne onge, koro nitie ng'ama okonya nyaka akete kanyo ni ng'ane okonya e kamera. That is how we grow. Then my fans mekwa unto gonyu thuolo, but kikitim gima cannot be reversed ne ng'ato just because you love Omari. So yiero mari makuri chuni ni ing'ado it ng'ato oko. In yiero mari makoro ng'amoko yiero mari no ichodho wang'e. We have these fair deals. Ng'ani noduokore gi Omari e mbui. Ini muko lake wae. Kanoduokore gi Omari e mbui, en gi chance mar biro gone pole. I'm sorry, kina. In ibete kona kaka gino nyalo bedo reversed. So inyalo hero ng'ato, but kapok react, penjri ni can it be reversed? Ituro ng'ato, surely that is a permanent damage. So mago ni mafans mago, though you people are doing a great job, I love you so much, both fans in denial, those that have negativity. Jok manigi negative wote maketo ga gine pressure bedo ga male miyo ji tiyo matek anaeroge. Waere uru. Then we are moving towards December holiday. I want to wish you all
our fans, I love you all, and I'm still working on some parodies. Tumbe inda moko ntimo mitna sana. Wase record ariyo pod wadongo. If you're a good friend and you want to be tagged, you can as well comment. My number is always public. Inyalo manya igine. Or inyalo wacho thumba imbi gombo ni wagoni parodi. Ne jok moko elewa parodi, okwadwa ni elewa nikech chieng' ma ielewa tinyalo rengo. Koro bire kanyo kaka in confused. Thank you so much. LTN Luo Trending Nation.